Badika ngini ngo mumbi mo kanera. Biblia tunatamani uinue juu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 mailungu ni simu. Man ko makika polisi uteri yobi. Hiyo ni simu ukishikwa kwa polisi ukapeleka. Yobi kachewa tene I left my phone not my Bible. Niacha simu yangu sio Biblia yangu. Man muma simu ena ngo. Yes. Oro kunagi habari bibi. Hizi Biblia ni 10 na kitu. Kanya be chweke. Hapo pia weka kijiti. Wasera darada kichandoke mang'eny nikech koso muma. Nimekutana na shida nyingi kwa sababu ya kukosa kusoma Biblia. Ndalo moro ne wanenie moro ne Wakati mwingine tulikuwa katika matembezi. yalo mchimu no yalo maber kugidowa. Hili ya hiyo siku alihubiri vizuri akakubariki. Kugik kamisome muma. Kitimia wakati wa kusoma Biblia. Kune jasomo ne makna mumpunde. Hebu shika Biblia za punda. Inielia. Watu wako kwenye matanga. Iti monangu. Unafanyaje? Muma kandieti ya mumbe magpunde. Mure lit gi punda dong. And so many verses. Koro nikech wiya chap amako mumpunde. Sababu akili yangu iko sawa, nimeshika Biblia ya Ngene kwiny melembo ka ji kwinye ma kawo mona chak gi kabala gi balam mane pundu wuoye kodgi ni ok kanyo. Kianza Balaam na Balaam sio hapa. Adwaro ng'ama somo gi roho awacho ni makna mumpunde. Shika Biblia za punda, nataka yule nasoma na roho. Ndiki manie paro mar ng'ato Kukosa jambo limeandikwa ambapo iko katika mawazo ya nyalo miyo jok moko fuali afuala koro ini ni fuali ga fuala. Inaweza fanya wengine wanakuchukua tu, nyinyi mnaenda tu. Koro kuonde na moko mabudhega Sehemu zangu anono ga ji ni to ine muma kato wach mane magwethiga. wewe uko kwa Biblia, jambo gani Koro linakubariki? iputnwa mumbi no Unatuambia hilo Biblia yako. kuma entie to gi kako wacho Hizi mali penye kama hapo muma no to kisomo no. kama hiyo Biblia umesoma. Wawinjore kodi. Tunaelewana? Yesu baba. Koro agomba ni Nyasaye omiwa ng'wono. Natamani Mungu atupe rehema. Odong josomo. Wach moro ndiki, wach miwinjo kiwacho ne mumb dhako cha. Biblia ya yule mwanamke. Muma cha wacho wach moro e verse no kabinyisi go imanye. Biblia inasema katika hilo Biblia maandiko Ni Yesu owuon kowinjo ka teko wuok kuome. Yesu mwenyewe aliposikia kama nguvu Penjo nang'oa. Ng'ano motimore nade? Mama chako mulo Yesu. Mama no be wacho ni kanu mulo riak lawe eka rembe notimore nade? aliposhika pinda la vazi lake. Yale ibidi timu mulo lawe cha to winjo ka okuo. Wakati ambapo alishika pinda la vazi lake. Samo kuocha to Yesu be wacho no winjo ka ng'oa. Wakati alipolewa Gik moko ariyo. hizi vitu mbili. Samoro moro mane igori gi lweny moro miloe katoloi to kibidong ka in level ma intie nyaka nguvu ni dong piny. Wakati wowote utapigana na vita ikushinde ama ushinde, ukishinde kama nguvu zako inarudi chini. Kanyo dibede diera. Hapo inaweza kuwa kweli. Mano gara na lwenj tuti dhiro rikode. Hata kama ni vita ya Nitiga ugonjwa ko chami. ukasukuma na yeye, kuna jinsi ambavyo itakukula. Kuru wadok gani mondo wenyien chunywa. Tunarudi ili tuweke moyo wetu uwe upya. Andmaye mami Yesu kunyo di chieng otieno onge. Yesu anafundisha mchana na Odok usiku. chajore. Anarudi tena kujiongeza. The major point Jambo kuu mamiyo wahao chokruoge Jumapinde wadhiga lama endi mondo wenyien chunywa. ili tufanye moyo wetu uwe upya. Wach moro moro biro moko to bed mana jamni mochamo puodho kaka jaduong' awacho. Hata kama ni ng'ombe nimekula kitu kwa shamba. En kata ng'iya to kiwuoye to nitie gima gino hinyigo. Hata kama umeitazama tu na hujaongea, kuna jinsi ambavyo hiyo kitu inatimiza. Amen. Amen. Kuno mae wach momiyo wan e chokruoge gi te mondo wajasre. Hii ndio sababu tuko kwa hizi mkutano ili tuongezeke. Ande chulo gi te obiro yuti mondo ang' wadogi kata obu wadogi. Nafasi yote tutapata nafasi ili turudi. Nya wacho ni Nyasaye onego mi ng'wono mane Darius onyiso go Daniel. Mungu akupea neema ambaye Daniel aliambia Daniel. Ni onego Nyasachi mitiyo ne gi adiera oresi
dho sibuochegi. Mungu ambao unamtumikia akukomboe katika mdomo wa An gi weche moko matin madwana podi lesson achiel mawacho nadwana kawo because of time madwana kawo lesson. Nataka tu nichukue lesson moja tu. Agombo ni mondo ibi konya. Nataka wewe pia unisaidie. E chakruok achiel matindo 26. Mwanzo moja haya ndogo 26. Wae e chakruogni mondo wasome weche na mang'eny. Mwanzo tunataka kusoma mambo mengi. Akawo weche madwa kawo gi mondo wapogre kodi. Chukua maneno ambayo nataka tuchukue tugawe na wewe. Wacho niya. Inasema kendo Nyasaye nowacho niya mondo wachwe dhano e kido machalo kodwa koket kodwa kendo mondo gibed gi teko kuom rech manie nam kendo kuom winy me polo kendo kuom jamni kendo kuom piny duto kendo kuom gik mamol duto mawuotho e piny. Kamano Nyasaye nochweyo dhano e kite owuon, nochweye e kido machalo kode, nochweyo gi dichwo gi dhako. Gima dani winji is very simple. kitu ambacho unataka usikie ni rahisi. Ma be is a revelation. Hii pia ni ufunuo. Gomba ni ang ni winja e kitu mar gimwadwa gike. Natamani utanisikia wakati ambapo tunatamatisha. Kosetiek chwech Maombaji kishamalizika. Nyasaye chweyo dhano mogik. Mungu akaomba binadamu akatimia. Kama dwaro wacho manyapu wacho ni eka nu chweyogi ang'o gang'o. Chweyo dhako gang'o. Akaumba mume na wacho ne jogi ni nyuolre uru kung'ang'o. Nya wacho ni agombe joma somo ma mixed up mondo in be idongi. Natamani wale ambao wanasoma ili pia ukuze. Wane bedayo de jasomo mondo. Zapata msomaji. Oye koni. Upande huu mwingine. Yeah. Chake proyo gauchia. Dungi ko indi mari. Mama ni yombi kisomo. Mama ni mama. Okibi chwe dhoki bwana ipo winje duoni ito kwa. Nyasa temo. Oh, okay, networking. Amba na network. Aya, wewe wasoma mimi wasoma mano ya pewa. Aya, ipo soma hii. Kendo Nyasaye nowacho niya. Yeah. Mondo wachwe dhano e kido machal kodwa. Koket kodwa. Kendo mondo gibed gi teko kuom rech manie nam. Kendo kuom winy me polo. Kendo kuom jamni. Kendo kuom piny duto. Kendo kuom gik mamol duto mawuotho e piny. Kamano Nyasaye nochweyo dhano gi kite owuon. Nochweye e kido machal kode. Nochweyo gi dichwo gi dhako. Gima dani winji ni nochweyo gi dichwo gang'o. Aliwaumba mke na mume. Wanaone class. Kwa darasa. Yesu bak. Nichacho ni Calvary bor. Calvary ni mbali. Wakati pea midhigo mabit kudwe mionge go. Hata na oli ni walungu nauli Calvary. ya kuenda Umabei kwetu ndio hauli. Ini wagoe mbaka tibi winje te yudo point mar wach madwa wacho. Tunasemezana pamoja, unaelewa na unapata jambo. Huyo to ng'icho wacho ni amen. Nini na tuseme amen. Uchweyo gi ang'o? Aliwaumba. Dhako. Ng'eni magi weche Musa. Haya ni maneno ya Musa. Ukichake chakruok achiel wacho ni Mungu is just a summary en ochoke weche matin. Wanakusanya maneno But machache. nitiere weche makidwaro. Na maneno ambayo ukitaka. Koro nyicha wacho moko mabe ok ondika. Nikwambia zingine ambazo sijaandika. Koro ka in achiel matindo 26 tidhi ariyo nyiso ni ng'ani wuotho kadhi ang'o? Odhi mbele. Koro we wagika ni ariyo. Twende kwa mbili. Wachake namba 4 edung volume makono no bet mora. Volume ya huko inanisaidia sana. The same chako wadhiga. Ariyo matindo auchiel dung wadongo wadhiga. Mwanzo 2 haya ndogo 4.
polo gi piny kano ochweyogi. E ndalo mane Jehova Nyasaye ochweyo piny kod polo kendo gik mepuodho kane pok gibedo e piny. Kendo alote duto magere kane pok gidongo. Nikech Jehova Nyasaye ne pok omiyo koth chwe e piny. Kendo dhano ne onge mar puro lowo. Iwinjo ka ng'ani koro gi kamoro ni kendo dhano ne onge mar to ne nitie nyang'we mane ae piny kendo ne miyo wang' piny bedo mang'ich. Kendo Jehova Nyasaye nochweyo dhano gi buru mar lowo mokudho much ngima e kume. Ariyo ni wacho ni Nyasaye ochweyo dhano. Mungu aliumba binadamu Gi buru mar ang'o? na vumbi, Okudho ang'o? akaweka Much ngima e ume. uzima katika mpua yake. Ma dhano nodoko chuny mangima. Muchwe ni odoko chuny mang'o? Kile Mangima. aliumba akakuwa. Agombo ni winja. Tamani tu unisikize. Akwayi nitima nani? Na kuomba unisikize. Ede ne tio lembe. How many types of fruits were there in the Garden of Eden? Two. Yedima wacho ni two. Ng'etingo badi wako kwa. Ya two ngawinjo ka. Two. Yedima wacho ni two. Wapi wanasema ni mbili? Jedong. The first one was olemo mar ngima mar ng'eyo ber gi rach. Mane ni onego bed ni ok gicham. Isewacho weche ariyo kanyo, olemo mar ngima mar ng'eyo ber gi rach. Yes, Olemo mar ngima mar ng'eyo ber gi rach. olemo mar ng'eyo ber gi rach to kod olemo manowen gi thuolo mondo gicham olembe duto. Magi ni type ariyo. Types ariyo. Koro winjo ni gin ariyo. Nadal kujali lembe jaji waka. Munge ni kichung to in jechiene mineno. Naona shetani. Ambe jechiene Roma. Hata mimi shetani imenichosha. Eden ni nitiere olembe types adek. Shamba la Eden kulikuwa na matunda aina. Wan gariyo ma jatich Nyasaye ni owacho. Tuko na mbili ambayo Ni wan golemb yath ngima. kuna ile mti wa uzima. To wan golemo mopogo ber gang'o. Kuna matunda ambayo inatenganisha Be wawinjore kada? tunaelewana. Aye wan golemo mamoko mane nyal tim nade? Inyal cham. Matunda mengine ambayo tunaweza kula. Ma ichamo, Hii unakula, ma ok cham. hii hauwezi onja, To ma lakini hii to en mar ngima. ni ya uzima. Penjo na manya penjo ni. Swali langu, Ipani Nyasaye nokia na Adam dhi chamo le. Mungu hakujua Jogi tawe gika. mimi nawawacha hapa. Ipani nokia. Hakukuwa amejua. Nung'e ang'e. Alijua tu. Then gima Nyasaye notim. Kitu ambacho Mungu alifanya. Nong'eyo ni jogi to dhi timo makosa. Alijua ya kwamba hawa watu wanaenda kufanya. Then okone gini ma ichamo. Hii tunakula, Ma ok cham. hii hatukuli. Then olembe yath ngima. Tena matunda ya uzima. King'iyo kama koro Nyasaye duogoe. Ukiona mahali papo Mungu Tinwang'o ka Nyasaye wacho ni koro we wariembe Eden ni dipok orie lwete mopono kuom olembe yath ang'o. wacha tumfukuze Mochamo kwa mobedo Elisha. mangima manyaka ang'o. Hakuwe na uzima. Kini Nyasaye nowe sum. Mungu aliwacha sumu, To weyo anti sum. akawacha To weyo chiemo moko minyal tim nade. amewacha chakula zingine ambazo tunaweza kula. To ratego kosechamo sum to timore nade. Gimobiro e pache en ang'o. Kitu ambacho imekuja kama wazo Pondo. kujificha. Aye nyicha wacho ni joma chuo nigo very big problem. Wanaume wako na shida kubwa. To en shida manyaka mine nofwenyi. Adam nonindo kende, odhi chiro nindo. Adamu, Kidhi nindo kendi wuod ma. ushalala peke yako. Kichiewo gokinyi tiyudo ka ng'ato ni badhi kata ibuoke saa 8 to yudo ka un ji ariyo e kitanda. Kuamka sana. Itimo nang'o? Unapata mko wawili kwenye kitanda, unafanyaje? Ibuoko. Adam be nobuoko. En ochwadore nang'o? Oh! Yani inindo kendi. Okibuok tiyudo ka ng'ato nitie gone. Ai to. Unasema,
Lich mana. Ajabu kiasi gani? Tene joma chuo iloko gi gik ma gineno. Wanaume Huyu mon notimo research moyudo ni dichuo kewene bam ni lilo. Bam ni noromo timia nade. Loke. Mashia panji bure na kubali. Apuodho mach moko. Towe moto hii. Agol loko. Towe. Nitie wach moro iye kanyo moko adwa wacho. Kuna jambo lingine. Then ng'amo goni thoni. Kila bana. So ni kana kwamba huyu mtu alikuwa ameshukuru. Ngani uchalo. Si ni hivyo? Na baada ya kwanza kuishi na huyu mtu, To banko shida ikatokea. Chandu koko. Na Mungu aliporudi To Nyasaye kanoduogo. kupenja damu nini kanyo to oduoko nani? Ukauliza damu uko wapi? Iwinjo duoko no. Dhako manyete manade. Nyoro to nogoni. Jana Okawuono. leo Tiende niya? inamaanisha Gimoro moro maber ma Nyasaye okelo. kitu chochote ambacho Mungu Nitie ameleta. gimarachi tuki. Kuna kitu kibaya nyuma yake. Donge sega yude joma lamoga ni mondo yud tich. Umeshaona wale ambao Ka Nyasaye miye tich. kama Mungu anampea Iko ni kazi. pastor nyaka nja chwora yud tijene. Tangu mume wangu apate kazi. Sama nyo yud tich to ne gigo nang'o. To Walishukuru wakati walipata kazi. kechorum. Njaa imeisha. To makora yude tich. Na mkora anapata Ye kazi. witing'ore tinga wi ung'ia. Jana ile Kiana lewe tich. sijui nilichelewa kazini. Kare gik miwinjo chomo. Nyoro ne gishukuru. Point no en adwa na weye e bedo ni chame. Nataka hiyo pia Ni kan moro ma Nyasaye ogoge ng'ato duor Nyasaye makaba yi e okang'no. kiwango chochote ambacho Mungu amepita na mtu tafuta Mungu. Kama dwaro wacho ni osechwe ji moko ariyo. Wameshaumba watu wengine wawili. Dhako gang'o. Mwanamke na mwanamke. Kuki ariyo chako wacho ni piny ne timo kiang'o to eka Nyasaye nokawo lowo monywaso mochweyo gang'o. Binadamu Mungu akachukua udongo akatengeneza. Adwa penjo moro manyalo. Nataka kuuliza swali lingine rahisi. Dhano mokwongo e piny iluongo ni ng'a? Binadamu wa kwanza ulimwenguni alikuwa anaitwa nani? Ng'ama Nyasaye nokwongo juu iluongo ni ng'a? Adam. Adamu. Asifiwe. Winja bado nakonyre. Nataka nisaidie. Adam nonyuolo Kain gini mago koro gin diedi ang'wen. Kain ochiwo ang'owa misango. Abil ochiwo ang'owa. Abil pia akatoa dhabihu. Ng'at achiel onego wadgi. Jogo dong diedi. Walibaki Diedi koro piny odong gi diedi. mmoja kabaki. So wach mondiki e chakruogno ang'wen aparo ni kiyudo namba 13. Mikain nowacho ni Jehova niya, Pia Jehova ya kwamba ong'ado na bura moloya. Ne kawuono iseriemba ae wang' piny. Kendo ni panda ni wang'i. Miya nabedi ng'ato maonge kar bet. Jabayo e piny. Kendo nabedi ng'ato manade monwang'a nonega. Napenjo niya, swali langu ni kwamba Kain Nyasaye noriembo. Kain Mungu alimfukuza. To Kain wuoyo gi Nyasaye Na Kain ananena na Mungu. ni bite adi. Huenda ninaenda. To wan ni Mimi ng'ata ng'ata moyuda notima nade. yeyote ambapo Nonega. atakayepata atanipa. Giko ni nokete jal chalama ni ng'ata ng'ata morumo gi Kain kik time nade. Aliwekewa Penjo neno nadwa mtu yote penje niya. amekutana na yeye Ka Adam ema nokwongo kama Adamu ndiye alikuwa wa kwanza, to joka odong' ji adek nikech Kain koro onge. wamebaki watu watatu penzi. Ng'ama ne nyalo romo gi Kain mane nyalo nege manomiyo ketne alama ni ng'ato romo kode kik nege. Nani anaweza kutana na yeye amuue na walikuwa watu watatu? Wan e class. Tuko darasani. Adam ok ne wuon gi dagi neg nyathini ba. Adamu alikuwa baba yake. Ng'ata ng'ata wuonu cha be ng'ata ng'ata. Baba yako ni mtu tu. Iriemba dong' nyiso nowere gi jonyuol. Ameachana na Koro wazazi. kumodhiye cha ng'at moromo kode nyatime nade. Mahali penye naenda Manenga. ilikuwa ni nani? We are in class. Tuko darasani.
Kuro jumagi. Guy in class, they are letting you 60. 60 they will be playing to do. Mana dia parallel. Ayo dengan teman. Ibea doro ajungwan kipaji ndiko kipaji wao. Mawazo ya mwandishi na msomaji. Ndio baki. Yesu mundo baki. Bwana Icha betu kimumbo mumbe ma Solomon. Solomon no nyumu mune. Ayo de karakon. Solomon no nyumu mune. Ha? Ayo do 300 700. Yini niti sama malaki. ya saba 300 ndigi ni joker buti. 300 Atoto lo mune wanawake alokachia. Wondene ni Solomon ne jirani. Daka kodeni jirani. kweli jirani yako. Budunga ni saneni kidako jobangia. Saizi ako na mwanamke wa 96. Kundi Solomon no ni saneni gimia ngwen ngapaka ngwen. Ako na 410. Kandalo ni to de wachrango. Kwa wakati huu unaweza sema nini? Wofu dongi huyo. De wachrango. Bibi koko ne saneni marmi aboro ke pero chiko. Ako katika ya 890. De wachrango. Unaweza sema aje? To sana sana. Yo wadojo moko nigi teko ma jiji. Ya shetani. Ben kuro ka Solomon ndiko adani winji gini. Ija wacho ni muma nigi kuonde ne moyom go gi kuonde ne mong'akre go. Solomon kuro bet ndiko ne. Solomon Dhako mariek ber moloyo kite menengo ne te. mwanamke mwerevu. To mano kaka yudo dhako makamano. Kuri bet gi pach ya ndiko ne. Ng'ani owacho nang'o? Amesema nini? Kata ng'ani ne dwaro bang'o. Alikuwa anataka No manyo dhako mang'o? Maber. Kuro nya nyiso yawuoyi ni kik ikaw mumba na sei. sichukue hiyo Dhi Biblia. chand nyar ng'ato. Pastor nyo wacho neno manyo mari kindu ka wi ng'ich kaka wi ng'ich ni Kama uko- ano kibitugo kode. Chingeni nti richo ma ji makre ga gi muma to gitimo. Na ile dhambi watu wanashikana na Biblia na wanafanya. Amen. Koro wan gi gima kisomo ti understand the major reason why that thing was written. Tuko na sababu gani ukisoma Biblia unaielewa ni kwa sababu gani iliandikwa hivyo? Jumage manedhi nego kai. Adwaro answer kon. Wakina nani walikuwa unaenda kuua Cain? Nataka jibu upande huu. Answer mana mo wacha. Jibu ni lile ambalo lilisemwa. To yie imedi Kubali uongeze. ni nitiere joma nochwe by order mane mumbwa prayoga ochelo wacho ni nochweyo gi dhako gang'o. Kuna wengine waliumbwa kwa Nochwe gi dhako gang'o. mwanamke na mwanamume. Then Adam Adamu chwe kende Adamu aliumbwa and peke from yake. Adam Na kutoka emogole kwa- ang'o. Ng'it. Wakatoa ile mshipa. Gini dongo ibone giwinje manyap kama. Nitie gimomiyo awacho ni kata momiyo apuonjo mang na gikni. Kuna sababu gani naelewa na kuelezea hivi? Nitie order. Kunaye amri. Eka nochweyo gi dhako gang'o. Kosa akawaua. Wacho ni gini nyuolreuru kuom ang'o. Akawaambia Saeli Ben jaji. oduogo bedo piny. Akarudi akakaa chini. Mulo moro kende. Akatengeneza mwili. Loso to kudho mucha ng'o. Akamtengeneza kaweka pumzi ndani yake. Wae jalemo gole dhako kuome. Na huyo ndiye ametolewa mwanamke kwake. Tuketone. Akamwekea. Koro muma wachoga ni kaka dhako no akum dichuo e kaka dichuo bende akum dhako. Jinsi mwanamke alitoka kwa mwanaume ndivyo ilivyo mwanaume pia kutoka kwa mwanamke. Gima dwaro e weche ariyo gi
Ngisewinjo ka ji tundie kare huko. Tunaona kuna watu Koro gimagombo en ni ing'ia nini to itu ni ya e department mane. Wewe ulitoka kwa idara gani? Jariyogi. That is my point, and then omiyo achung' kae nitie tie gimang ni winja. Kuna kitu utanisikiza. And kidwa ng'eyo koro wachak pogro. Koro auchiel madongo wacho ni jasomba cha dal modhi. Mwanzo 6. Oh, jaduong' inyalo kawe akawa gi kanya. Auchiel koro wacho ni ng'ene wadhi ga step by step. Mano koro chakruok auchiel. Mwanzo 6. Kendo nobedo ka ji nochako medore e wang' piny. Yes. Koro yawuot Nyasaye noneno ka gin jojia. Koro kanyo badwe ni winji. Hapo pia nataka unisikie. Ka ji ochako medore e piny. Kama watu wameanza kuongezeka To yawuot Nyasaye neno ka ji dhano. vijana wa Mungu. Gin joma ni gang'o? Wasichana wa Ndio kanyo binadamu. koro robipo. Sura. Nini tiyo mani lungu ni yawuot Nyasaye. Na wale walikuwa wanaitwa wana. Joma ne Nyasaye mulo gang'o? Wale ambao Mungu aliwagusa. Aye wan gi yawuot dhano. Alafu tuko na vijana wa Ma Nyasaye no order. ambaye Mungu Koro aliwagusa. ka ji ochako medore. Kama watu wameanza To kuongezeka. yawuot Nyasaye ka. Wale wana Atero wangi e piny to gineno ka ji dhano timore na. tazama ulimwengu wale wasichana wa binadamu wako salama. Wako vizuri. Yeah. Roho mara okubed gi dhano kuom ndalo. Roho wangu utakuwa na binadamu. Nini Nyasaye nochwe dhano mabedo mangima manyaka chieng'. Mungu aliumba binadamu akwenda. Ago mondo winj point na chagi kama ago. Mbona tamani usikie maana Nyicha wacho ni Yese noringo chiege mani luongo ni ng'awa. Yesu ba. Mano kore problem marada. Ma wacho Nyicha wacho ni Yese nojwang'o chiege miluongo ni ng'awa. So Boaz bikuki ndurut. Boaz alikuwa Muma wacho ni chieng' manobede kode no ema notimore nade. bado kwa na yeye Gima miyo mane timore notho alikufa tok bedo kode bobi e ich no alikufa. baada ya kukaa na yeye. Nyasaye nokana notamore ni nitiere nyipinje ma ok onego jomoluonge nyinge otim nade. Mungu alikana Okao. wengine wale ambao wanaitwa Kore mamiyo ka hawafai wao. yawuot Nyasaye okendo nyi dhano to gichochwanyo Nyasaye. Wana wa Mungu walioa binti wa binadamu ile kitu cha kwanza. Gombo ni mondo awachi ni wach moro manyap gokinyi minyalo winjo. Nataka nikwambie jambo lingine rahisi hivi sana. Tifweny kuma wan to ne wae. Ugundue mahali ambapo sisi And koro in between yawuot dhano gi nyithi Nyasaye ka. wana wa binadamu na wana Iparo wa ni Mungu. wan kata in belong kanye. Wewe Ere uko kuma wapi? where do you belong to? Uko wapi? Uko katika kikundi gani? Unanyeko Nyasaye gwedhi, that is the naked. Hiyo ndio ukweli. Ing'e gimomiyo wan wachalo oda mag jika. Sisi ni kama amri za wale watu. Warruok mineno waluwo bang'e ni pi walini ok obiro no. Wokovu ambayo tunafuata iko kukujia. Wawinjore gi kanisa. Tunaelewana na kanisa. E achiel matindo 12 mar Yohana Katika Yohana 1:12 wacho wach manyap tunasema jambo mondo ambalo iwinj point mondo achala gima dwa tieko wach matimo ka. ili usikie maneno ambayo ni Matindo 12 wacho ka pile ni to yes. Chake 11. Chake 11. Nobiro iri gige, joge ne okorwa. Giduto manorwake nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Sani dong kora wawacho ni wabiro ka ng'awa. Kabisho dong kamano. kuja kwa askofu. Dong inyadhi kamoro mariep. Unaweza enda mahali ukafuta. Ae, jirani neno kako timi nade. Kulingana na nini sababu Kone donje dala na kai timi nade. ngebo mwanangu hapa. Ada na wachi ni warruok ne ok obiro. Wokovu haitu. Yesu nobiro ne nyithi Nyasaye. Yesu alikuja kwa wana wa Mungu. Jo Nyasaye kanotime nade. No rejecte. Wale wana wa Mungu Then nyithi dhano. wale wana wa Joma nojwang'. wale ambao Manobol joma nonego piny odongo. wale ambao ulimwengu Notime nade. Orwake. Then tok rwakogi to migi teko mondo baada ya kuwakaribisha walipewa nguvu ya kukua wana wa Mungu. bedo chako yudore kanyo.
unaweza anza kupatikana kando. Nyawacho moro manyapi mondo igera paro mar chiko kadwa noyo sani. Nilisema jambo lingine katika kumbukumbu la Torati sitaki. Ni kiki wacho ni timbe ni mabeyo. Usiseme matendo yako mazuri. To Nyasaye kokalo kumuonone nudhiro jomoko mondo ukaw keregi. Na Mungu kupitia neema yake alisukuma wenzake wengine ili wachukue. Gimado na wacho yukinyi sana. Nataka nikwambie na asubuhi. Ni wan gi muono ma inoko ne giyud kaka in. Tuko na neema, wewe haufai upate jinsi ulivyo. Nikech muono mar wako. Kwa sababu ya neema ya wokovu. Wan joma wan kawuono. Imefanya tuko sisi wale ambao siku sisi leo.